Nyakorom ga jonka moro moro mintiere machiegni chenro mar Pok Opogore. Kiny makawuono wabiro ni kwawuok e gwenge mago mag jua kali mantiere e gwenge gieki mag Thika e kaunti ma Kiambu. Okiny makawuono pok mabendo daro rango en pok motenre kod loso mwandu matiyo kod ginore mong'ere gi dhongere kaka hydraulic pressure. Adhi romo kod wuod luo moro mong'ere kaka Onyango ma osebedo ka loso mwandu maket kod magi e kind thuolo madirom higni 16 kotiyo e gwenge gi mag Thika. Machiegni bed kod nyaka giko kentiere gi kambi mong'ere kaka Mawira hydraulic pressure. Machiegni nyinga Sharon Ong'ao. Nyakorom ga jong manakana sinyisi motelo gisani asechupi duka mano mar Onyango. Jal mabende timo tich mong'ere kaka hydraulic pressure. Mago tich mano motenre kod mondo mopogore opogore mabende iloso kod hydraulic pressure. Igwenge gi mago mag jua kali Makongeni Thika. Arwaki ni machiegni mana ka pile joluo japakore. Onyango nga. Nanga jawo yoma kobong. Anuda lando korwa. To sani to an Thika ka ema sebedo katiye na donjo kaendi 92 to mokwongo natiyo tij watchman. Kae tij watchman adhi Kware, kae Kware tadhi tij pono kahawa. Bas kahawa kanyo mabete chaka duwe tij watchman. Koro tij watchman kanyo manatiyo akano pesa mathin kana oromona achako puonjara go tija mar makanik. Mana somo tijani matieko gimoro 2 years. Tok tieke achaka dhi andiko tich e kambi machielo maniluongo ni Kenya Kanas. Ko natiye samba ni wadayo mananas. Bang' mano Nyasaye nokonya nayudo pesa mana yawo go tich. Nadhi ayawo tich Mombasa. Mana yudo katijano noko odhi chopa kama nadwaro. Bang'e na duogo Thika ka. Kana donjo jua kali ka nodo kan town kana duogo jua kali ka ema kora neno katijani achako ng'era matin. Mechanic ntiere tieng ding'eny. Samoro nyalo mana lero nyakorom ga jwang en tieng mane mano mar mechanic. Koro sani tij mechanic matiyo en tij hydraulic system pressure. Bende inyalo mana lero ne nikech meyo nokang' mokwongo ma samoro jo kanyanam nyalo bedo ni winjo hydraulic pressure. Hydraulic pressure ni en ang'o to samoro kata na mwandu mage mabede tiyo kode. Hydraulic system pressure odil gi jack mag mitokni. Hydraulic system pressure nitie kombe mag kinyos mag saloon matiyo gi hydraulic. Hydraulic system nitie tingni mapayo ndaragi. Mago hydraulic pressure. Geche sani obiro mag power steering matiyo gi hydraulic pressure. O cabin jack mago hydraulic pressure. Tipper jack karaicha mago hydraulic pressure. Koro en tieng mang'eny mopogore opogore. Nyaka sani kintiere gwenge gi mag Thika diwacho ni sebedo kitiyo tijene kuom thuolo maromo nade? Sani nyaka some matieke ma sa chak tiye an gi higni 16. Ema an go sani. To nyaka nachake aneno kosetera mbele. Omiya puonjo nyithinda an gi nyithinda 5 gi dhako 1. Koro nyithinda go nosomo gi tijni. Nyaka chake asepuonjo jomoko bende. Ma aneno ka gin bende gidhi mbele. Moko nodhi oyawo tich kuonde moko. Koro an ema ne pod adong' kode Thika ka. Kendo sani apuonjo go nyithinda be kachaka wuok. Abenda achaka dhi aywe dala nyithinda uchako dong' kode. Higni 16 kitimo kit tich mabende timo sani gin higni malach. Samoro nyalo mana lero nyakorom ga jwang sigandi historia mari kaka nichako tijni nikech bende sani no mashinde mopogore opogore mabende intiere godo. An kaka nachako mana gi sipende matin. Mana wuotho go e bag kamanyo go tich e kembegi. To nitie jalweny moro achiel no osiepna. Nodhi omiya tich mana chako go Kenya 12 Battalion. Ema nomiya jege moko kanyo. Sama na loso achiel kaka interview te ema nogolo na moko. Mana yudo pesa kanyo
mana dhi ang'iyo go spende mane dwarore, mana lak, mana koso. Bang'e nadhi ang'iyo materials Nairobi, mana bedo gi materials moromo makoro kata ayudo tich. Koro ayudo ka an gi spares, to an nyaka gi spende ma ok adhi kwecho, ma naneno kokonya. Mana ka pile Onyango kichako ohala, ng'at nyaka bede gi capital moro kata omenda moro ma bende samoro osebedo kokano. In mar mondo mi chak tijeni kuom thuolo mar higni 16 ma osekalo, nichake nade? Koro sir makoro tijani o improve go okonya gi jo Equity. Nadhi adonje chama moro ni Umbese, Makongeni ka. To sama nadonje chama no, to na gikona ni nyaka ibed gi saving. Koro waromo ga week ka week Thursday. Sama ne aromo kodgi, to ne gikona ni kaka ibiro kesevo pesa. To loan mokwongo wabiro mi 30,000. Bas, 30,000 no na temo matek kabisa ma temo sevo pesa. Ma bedo gi gimoro 4,000. Mane akwayo loan, mane gi yie na magi mi 30,000. 30,000 no, mane achako loso go sanduge na mineno gi. Ma sandugu ni nadhi ang'iewo na Nairobi gi jo posta. Dire mane post bango Felicika. Sandugu ni nous Nakuru. Siling 15,000. Bas, Nyasaye nokonya ma yudo tich matin machulo loan no. Katieke achaka kwayo loan ma siling 50,000. No miya. Achaka poka dongora. Koro achako nyiewo gik mananeno kaonge, koro amedo hydraulics jacks gi, amedo tauso to tich batiyo. Auso gi to tich batiyo. Mamano naneno komiya dongora, machaka poka chulo loan no matieko mar 50,000. Bang'e ne gimiya siling 100,000. Loan mar 3. To sama natimo mano, nyithinda ba puonjo, koro aneno ka Nyasaye yauna yo. Nyithinda be dhi sikul. Madinyisi ne kwaram gajong maneno wasani ni dibedi ni bengi mar Equity emosebedo ka siri e kinde thuolo gite. Koro bengi mar Equity osesira mang'eny, kendo momiyo wang'a oneno. Bengi mar Equity nomiyo nyithinda osomo te, bengi mar Equity nomiyo tija oyarore, bengi mar Equity nomiyo sani na bedo gi gari anyalo dhi nyaka maboyo kadhi omo tich. Iloso kotenre kod yaro bad ohala ma bende isebedo kata mna kitimo. Dibed ni nitiere tiegruok moro amora ma dibed ni bengi mar Equity osebedo ka chiwono ahinya mar konyi yaro kit ohala mitimo. Kalure gi chama ma wantie sani, nadongora kamano magikone new foundation ma founders mane wan go no retire. Mane manadong kakora aongosa chairman. Makora bedo kaka chairman margi. Koro kit puonj makoro nege chako kelo ka sana ndalo corona cha. Nege miwa puonj mopogore opogore. To nabedo gi nying maber nikech anie mane abedo katero pesa e yo maler. Tiende ne chamo wane nyinge ler e bank kucho. Koro negi yoronwa jopuonj mane puonjowa kila saa kaka wanyalo endeleza ohala, kaka inyalo dongori kapok ikawo pesa. Inyalo timo nang'o? Ban kanyo emana poe kakoro adongo kian to members mane wan go bendo dongore. Dibed nyaka sani pod idhi nyime gi tiegruok ko ota kod bengi no mar Equity. Wadhi mbele gi tiegruok makata dwe mokadho nye wadhi training diriyo, kendo week manyokadho ni bende nye gichagi luongo wa training kagi puonjwa kako hala nyalo dongo. Bendo Onyango, thuolo mar higni 16 kitimo ohala en thuolo malach. Customers magi ka nyiepo iri tiyo gi yo mane kata mana in iwuon ni wacho ni nitiere spare parts ma bende ijanyiewe dukni, ijatiyo gi yore mage. Koro ajatiyo ga gi till mar Equity Bank. Sama customer biro moko chula gi till mar Equity Bank mar namba ma 247247. Aya an bende seche ma adwaro giga kata kadwa oro pesa saving maga munda ore bank atiyo gi 247247 mar Equity. Seche ma aneno ka onge kata pesa to chuna nyaka atigi 247247 ka oro go pesa duka mondo mi okelna mwandu madwaro.
Onyango thothne hola kikwayo jomoko bende paroga ni hola kikwayo nyaka iwe mwandu ni moro kacha. Keni Equity unu time nade? Ne giseyienwa ni wanyalo kawo loan up to 3 million as a group. Kata onge security. Gimiyo wamiya. Bende ang'eni kaluwore gi tich mano mada mar hydraulic mar mondo mi nyakwa Ramogi jongo bende gi ng'eyo. Customers magi gin jomage? Gin kastembe moko ma bende oyawo saloon. Gibe gimiya tich nikech gin gi kombe mag hydraulic. Moko bo oyawo tich mag kinyos. Gibende gimiya tich nikech gin gi kombe gi. To ma masin mar matiyo komno. Koro gibe ging'eny ne gimiya tich. Nitie kastembe ma bende nigi loche mag tipa ma olo kuoyo. Gin bende gimiya tich nikech tijino tiyo gi hydraulic ka gicho kwamo ok ol kuoyo. Kan gi kastembe mag trailers. Koro cabin jack cha. Cabin jack bende tiyo gi jack. Koro nitie samo pump ne kwamo, to nitie sama lamp mare cha be kwamo. Iluongowa wadhi loso nikech makanika ok nyal donjo e kanyo koko ting'o gino. To Onyango kene repairs bitimo nikech wacho jok mantiere saloon, kinyozi gi mamoko. Repairs? Repairs batimo. Maga loso. Nikech mane tija. Yes. Mana ka pila jacho gani tich ka tich nyaka bed gi ber gi achiedh nade mage. Anda her chako gi ber. Ber mane museneno e kinde thuolo mar higni 16? Ber mokwongo maseneno e tijni oseyawo wang'a kuom gik maseneno kaka achiel kuom gi ma nyisi ni osegolo na nyithindo oko. Namba 2 oseyawo wang'a e dala. Tie gik masetimo kuom ber ma tijano. Ber ma tijano aseneno kokonya kuom gik mana ongego. Bende aseyudo e ber ma tijano. Ber ma tijani aneno ka sani gik laini matindo biro ma digital. Sama aendelea gi tijni, tapo ka pacha yawore, nyaka mane ok opuonja, mane ok asomo. Apo ka pacha yawore to mano bang'iyo ni ma hydraulic system alose nikech en gima tiyo gi stima. Iwinjo. Kaka gi hydraulic moko mag jo power moko marwako ng'ato idho kating'o dhi loso stima cha. Macha hydraulic system. Ani wach ni crane. Koro samoro gi kwamo malo, samoro kwame diere, samoro kwamo gi ng'ato malo. Koro mago miyo pacha oyawre to gin gik manok asomo. To bende achiedh nade ok dekos. Any challenges ma bende isebedo kiyudo tijini? Challenges ma sana maseyudo nitie diere ma samoro tich dok piny. To sana ayudo kodok piny diere ma contract ng'adore. Kaka county government ka iyudo ka government oloki. County government. To samoro mane nitie cha ne wang'erego miyowa tich. Iwinjo. Koro challenges ilago wasebedo kwayudo. Mana ka pile Onyango wadak e piny matinde tij lwedo en tich makelo ne ji kata mana oganda yuto. Ne jal samoro mantiere gi kit pok ma bende otimo tij lwedo oberie. In kaka Onyango jal mosebedo katimo tijni kuom thuolo mar higni 16. Dinyis gang'o? Gima nyalo nyiso kijende ni sani tij andika othin, to tiji jua kali ema sani ng'eny to nigi pok. To sana odwaro ng'amo chodore. Nikech tie sometimes machune ni nyaka koro imi tich to chuny nyaka in wuoni dogi ofuki. Mi chodori. Onge pesa mimi kata chiel. To mi tich maduong' kata masiling 100,000. To in emidwa dhi gi pesa ni mi tim tijino mi tieki mi ng'iew spares, gimidwa wang', gimidwa tim, koro nyaki chodri. Koro gima nyiso ojende matindo kata madwa nyalo gombo donje tijni ni nyaki kuongi chodori e ngimani. Mi yie ni dwa tiyo tich matek. Ok en beta. Ng'abro mi yonge. Koro nyaki chodori ke tijwa kali odwaro ng'amo chodori. Mojitolea. Onyango motelo chien kocha bende nisewacho ni ichiwo tiegruok ne samoro rawera miyo bedo wuoro madegomba ng'eyo kit tich ma bende timo. Tiegruok ichiwe nono koso nang' inyalo mana lero negi? Tiegruok nyaki chodri, nyaki tigi pesa. Sami tiegori nyaki tigi pesa. Koro ojana madwa no puonji
chuno ni nyaka tudra kod jonyuolne. Jonyuolne nyaka miye support. Tie moko madakgo, tie moko bende mabira kamano to nigi kar dak. Koro gima timo ni nyaka tuda gi janyuolne mondo supporte. Kechan bende ng'at mopuonj nono ok nyal chodore. To ng'amo puonji ko mi support, ng'ano nyaka chodore tich matek. Koro nyaka yud support koa kuom jonyuolne. Nyaka chulne nengo mar skul. Wadake kinde mago mabende mbui ema bende thoth oganda jachwalo godo tijige. Bende nitiere mbui moro amora ponono ni kionge mbui inyalo chiwonegi namba kini thuolo. Nembi ni mayudorago an gi namba mar Safaricom to gi mar Equitel. Matiyogo kabisa mang'eny ma yudoraga ahinya en mar Safaricom ma nyalo yudogo tich. En 0724 425 853. Onyango wiwa kik wil gi nying kambini nikech wang'eni bende intiere e gwenge mag Thika. Nyise nyikwa Ramogi Ajwang' karika ong'ere nang'o to be nyalo mana paro negi ni entiere e gwenge mag Thika gi kanye. Gima nyalo wacho ni tijani en Jua Kali opposite Kenya Nat, Thika Garissa Highway. To tich ok ni ka kende. Tich ayudo kuonde mang'eny nyaka Nairobi, nyaka Mwingi. Tich ayudo nyaka Nyeri, nyaka Karatina. Ok anya kwano gi ng'eny sana. Nyaka Gatundu. Awacha ni boki ambuka to koro awach na tieko. Lakini awuok nyaka oko. Be nyalo mana paro negi nikech ang'eni samoro moko koyaw TV magegi samoro ni mbui. E gwenge mag Jua Kali gi nyalo mana paro negi ni gin mwandu mage ma bende loso. Sama ka paro negi gik maloso, aloso jacks, aloso kombe, aloso tingni, aloso tipas, all types mag hydraulics kaka trende. Bende ang'eni jok madwa tiegruok gik motenre kod mashinde tiegruok margi bende akia nyalo kawo thuolo maromo nade kaka hydraulic pressure mar mondo mi itieg ng'ato ma ong'e tijni e yo makare nyalo kawi thuolo maromo nade. Training an mara natimo to bang' higni 2. Lakini gi sani kalore gi kaka digital obiro, ng'ama time nyalo time kata kawiye yo to nyalo time kata higa 1. Yes. Bende piny masani bende daher mar mondo mi ichiw paro ne oganda ma samoro dibede ni yiero tich. Dinyisgi ang'o kiny ma kawuono. Koro gima nyalo nyiso nitie jomoko mayiero tich, nitie jomoko bende mawacho ni osomo ok onyal bedo molil. To tich mitiyo molil no, mane tich mar pesa, be tich makelo pok. Koro nyaka mokwongo nyaka wayie lil, nyaka wayie chiwruok. Nyaka wayie ni ok wabi yiero tich e piny ka. Kech wijo ka wacho ni an nachako gi pono kahawa. Nyaka kama chope ni sani. Koro sani omiyo tijani to gi chama mantie mar Equity. Omiyo jo Equity sani oketa malo ma joma puonjo oloya kata gi somo. Koro ayudo ka an malo saidi. Kalure gi tich mana yiero. Kech ahero lil to ahero chiwruok. Yes. Bende kaka tabna pok wiyo wile karika kaka nwacho ni luongo nyingno ni biro godo ni kichango. Karakae gi nying kambi na iluongo ni Mawira Hydraulic System Pressure. To gimomiyo na yiere, wan gi aora moro dalawa kucho miluongo ni Mawira. Seche momoyo koa ndigwa naya kobiro, eno choko gimoro amora. To mane momiyo na yiero tijani no luongo ni Mawira nikech hydraulic system kaka tinga. En caterpillar. Kamo donjo to muomo maonge gima biro dong'. Mane momiyo na yiere kalure gi pi mananeno korwacha. Aora no. Koro na yiere nikech tinga kodonjo kamoro en opo maonge gima biro dong' e mbelene. Ka loso tipa obiro olo kuoyo ma onge kuoyo ma biro dong' malo. Iwinjo. Koro momiyo na yiero nyingno. Mawira Hydraulic System. Takeno Onyango mechanical kaloka bende nyalo tich mano mar hydraulic pressure ma bende sebedo kitimo. Makanika nigi tije nikech en part ne en engine, gearbox diff, lakini tiji hydraulic. Makanika ok nyalo lose nyaka some.
Kaka an sani asomo ok asomo part mar makanika. Asomo hydraulic mechanism. Mane tija. Pressure. Kora adil gi gimiluongo ni pressure. Mashinde mopogore opogore bende naneno kintiere godo. Samoro nyalo na nyiso wa rang'iny mago mag mashinde ma bende intiere godo. Tija ni masinde modwaro to kodwar masinde mang'eny. Gik miwang'o kaka masin mar welding ni, an gi drill ka gi grinder. Mage gik ma kora adil go e tija ni. Onyango mana kwa dhi nyime gi chenro makama samoro gima nokwa mulo ma bende diher mondo nyakwara mga jwangu ng'e kaluwore kod tich ma bende timo de bedang'. Gima nyalo wacho ne nyikwara Muga Jwang ni tich mar hydraulic en tich mopondo to ober nikech oyawo wang'. Jomoko ohero somo tich achiel, to tich achiel inyalo koso chiemo. Bas emomiyo an nasomo tijni. Koro anyalo wacho nyikwara Muga ni onego bed ni pachwa yawre, tich moro amora manyalo wuok wanyalo somo. Kati bedo makanika, pod anyalo kwayo nyikwara Muga ni pod onyalo somo tijani bende omedgo, to an bende pod nitie ma pod amanyo madwa na som mondo mi ang'e mang'eny. Ke sani kaka gimedo biro in digital gipogore to chun nyaka pachi yawre. Mana kwa tieko chien ko chandisi wacho ni Equity no makubadi ma ichopo kama intiere to kony makamano no biro mana kaluwore gi grube ma bende ni intiere. Rawera ma bende sani nenowa ma bende deher dwaro yudo sir. Dinyisi ang'o manomiyo ichopo kama ichopo duche makawuono? Gima nyalo wacho ne rowere kendo ni an ayudo dongruok e bwo Equity through puonj manayudo. Koluwo chama mane antie negi puonjowa kaka wanyalo dongore, kaka inyalo inua tiji, kaka inyalo dhi mbele mondo tiji odongi. Bas sama negi puonjowa na ayudo dongruok. Koro mane momiyo anyalo nyiso nyaka rowere matindo ni through sako midonje e Equity nyalo mi puonj miyud kaka inyalo neno mbele e tich mitiyo kata thin. Kati chako mana tedo mandas to kitudori e sako mar Equity to inyalo po ka puonj mibiro yudo e bwogi biro miyo pachi yawre mi yud kaka inyalo dongo ma tiji no bed tich maduong'. Kamano. Solomon Onyango guni erokamano ahinya kuom nyiso kit pok ma bende timo e gwenge gi mag Thika okinyi makawuono. Mana kama nyakwara Mga Jwang gi kanyo bende makelo wa giko mar chenro mar Pok Opogore okinyi makawuono mabiro ni kwantiere e gwenge mago mag Makongeni kamung'ere ni Jua Kali mano e gwenge mag Thika. Pok manwarango en pok mano mar hydraulic pressure. Ponono ni sebede kombe moko masuore iting'ri malo dog piny mago gin moko kuom tije ma bende Solomon Onyango timo e gwenge gi mago mag Makongeni. Gi kanyo makelo wa giko mar chenro mar Pok Opogore mana kapile. Chenro mabende biro ni TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Chenro mabende tayo kod an Sharon Ong'aw. Oritiru masani warar kendo juma mabiro.